Team mar mbalariany ma USIU Flames gi team mar Twende nobedo joloch e tielo mar finals e tuke mag okapu jotugo adek koni gi koni manobagi alap mar mbalariany ma USIU Grounds. Tukego mane ochan gi riwruok matayo tuke mag okapu komakore gi kambi ma bende michiwo sir tigodo e manyo jotugo mane kod mich e tuke mag okapu thurka. Timbe madongo bende noyuoro e tukego kawuok e counties kaka Nairobi, Mombasa, Kisumu kaachiel kod Eldoret ma bende duto manyo tiko mar ting'o nying Kenya e piem mag piny mangima ibiro bagi e boma ma New York e piny Amerika. Ma biro bedo tielo mar adek ma Kenya biro yuoro e tuke mag piny mangima, tuke mag okapu jotugo adek koni gi koni bang' yuoro e tukego higa mar 2022 kod 2023. The impact of Red Bull half court 3-on-3 is quite good. It has given most of us the composure because now we are used to 5-on-5, but this has given us the composure of 3-on-3. Mostly 3-on-3 is not even known outside, but now we are getting the composure, the experience, and it's. From now, I've been there, I've seen the competition. I've played against big 3x3 teams in Canada, Australia, all those teams, and we've competed fairly. I think with good preparation from Red Bull and every other thing, we are confident it's possible that we bring the trophy home. Yes, USIU have won, Twende have won, but I've seen new talent, which is development. So what I can say is 3-on-3 is on the right track, and the future is bright also.